Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Chenro ni biro ni achiel kachiel kowuok e boma ma Kisumu, studio ma Kisumu. Iluonga ni Ruth Otieno. Yiena mondo mi arwake wendo wa kendo daktari wa makawuono obonyiso wa ni nyinge ng'a olonye weche mage kaeto wadwa ng'eyo twak wa makawuono mabende ageno ni dhi konyo wa mondo mi wayar ng'eyo wa kachiel kod pachwa malach kotende kod weche mag yath. Machiegni penj laktar bang' ndalo mathoth mokalo. Erokamano Ruth Nyajimo. An iluonga ni Daniel Jacob Odhiambo, an daktari ma pharmacy malonye weche mag yath to timo public health gi clinical research. Ma yath ni bende isoma matieke mawach ni koro asomo weche mag yath. Kabisa. Kawoni idwa ni mondo mwawuoye weche mag laktar. Adwaro na puonj jopiny weche kaluwore miluongo ni medication therapy management. Ma itiego ni yani ng'iyo kaka itiyo gi yath. Ka en ng'at ma jatiyo gi yath gin yedhe mang'eny to wadwaro ni itiyo gi yath ma e yo makare to kendo wang'iyo ni ok gi kel ni shida mora mora kendo wang'iyo kendo ni yedhe kaka itiyogo mondo kik ibed gi cost mang'eny. Medication therapy management en ne jogo matiyo kod yath mang'eny mondo mi kik ikel kata kik ibed kod chandruok seche mitiyo kod yath. Iwacho ni yath mang'eny yath mang'eny yath matin tiende ni jogo matiyo kod yath matin ok onego bed ni winjo chenro ni koso giwinja nikech bedo gi ng'eyo ni ber nikech inyalo bedo gi familia mari matiyo kod yedhego. Inyalo bedo gi ni rito ng'ato matiyo gi yedhego to bende inyalo bedo ni bende samoro athiedh nadi nyalo maki koro onego bed ni ng'eyo weche ma kamagi kaka japinye. Medication therapy management koro kwanyalo kete ipimonwa gima en ere kaka wanyalo kete kata ere kaka wanyalo konyo oganda wa chenro ni kata twagni. Erokamano Ruth. Twagni nyalo konyo oganda kaluwore gi weche mag medication therapy management ni opok gima seyudo ni jo oganda mang'eny ok ong'eye to kaluwore gi weche mago nikech kibiro kata e clinic tineno ka jatuo biro to opango yedhe mang'eny. Wawach ni en jatuo man gi pressure to en gi diabetes to en gi athiedhnadi mamoko, en gi tuoche mamoko kata mana arthritis bende. To samoro opango yedhe gi mang'eny to okia kaka imuonyogi. Koro tich ma wan watiyo kaka wan jo mosomo weche mag yath en ni wapango ne yedhe gi wang'iyo no onego bed no muonyo nano to onego bed no muonyo sama kamage to onego bed ni mage moko onego bed no muonyo nikech samoro yedhe gi kindiko to jatuo kaka luwore gi jatuo bende samoro gineno daktache mopogore opogore to kotero ne daktari mopogore opogore gi shida ne tiyudo ni daktari bo ndiko ne yath samoro ndik ne yath machal to nosendik ne gi daktari moro koro iyudo no muonyo yath machal to muonyo ogi ariyo to iyudo ni koro kelo shida mang'eny e dende. Koro gima wan kaka pharmacist watimo ni jatuo makamano wadwaro no biro kosebiro to kelonwa yedhe ne te kobiro e clinic. Kosebiro e clinic kosekelo yedhe ne te to wapango gi achiel kuom achiel. Kwasepango gi achiel kuom achiel to wang'eyo ni mae en marang'o to wapenjo jatuo no muonyo sadi. To gima wabende wahero ni jatuo kata kobiro to biro gi ng'ato marite bende ma bende nyalo ga konye e weche mag yath gi nikech iyudo ni ka samoro inyiewo yath achiel nyinge momer samoro opogore lakini en yath achiel matiyo otimo gimoro achiel. Koro ing'e ni cost ni ene makoro iyudo ni yath achiel en 600 lakini inyiewe dwe ka dwe to nyaka imuonye. Tiyudo ni koro ka en achiel en 600 to kendo chake nyiewo kendo moro ma 600 kono ineno ka koro ine midhi cost maduong'. To samoro en mana yath matimo gimoro achiel. Koro mae tich ma wan kaka jo yath walonye wanyalo nyisi ni mae ok onego bed ni tiyogo. Watiyo gi dakteche ni te to wang'iyo to wanyisi ni mane monego bed ni muonyo to muonyo sadi. Samoro bende kata koko yudo ni muonyo yath achiel diriyo mopogore machal inyalo yudo ni yedhe ariyo nitiere gimoro miluongo ni drug interaction. Kimuonyo gi sami muonyo gi dichiel cha to nitiere shida ma gikele dendi. Samoro bende gikelo ni athiedhnadi mang'eny. Samoro bende achiel gi interact gi moro to moro no koro miyo moro no ok ti. Samoro imuonyo yath pressure gi yath mar diabetes. Koro yath pressure cha miyo yath mar diabetes ok ti. Koro sukari ni dhi malo. Koro magi gik ma wan kaka jok molonye yath wang'eyo wanyisi ni itimo kama mondo yedhego yud benefit maduong'
kalure gi yedhe momiyi. Yes. En tiyo kod yedhe to mana kokalo kuom jogo molony. Yes. Kaka daktari wadi chieng' makawuono nikech inyalo yudo ka samoro imuonyo yedhe mopogore opogore nikech nitiere kod chandruok mang'eny mopogore opogore del. To nikech ok ing'eyo kaka onego bed ni imuonyo yedhe gi, ibiro tiyo kodgi kanyakla. Tiyudo ka machielo koro nyalo diyo moro piny ma koro ok iyud konyruok monego bed ni iyudo. Pogruok mar wach mar medication therapy management kaachiel kod yath mindiko ne ndika ng'ato e osiptal ma bende pod idhi nyisi kaka idhi tiyo godo nikech kidhi ir laktar obiro prescribe kaka onego bed ni tiyo gi yedhe gi. Pogruok nitiere kanye? Pogruok maduong' en ni jotuo ma hitaji weche mag medication therapy management madwaro kabisa gin jotuo ma osebedo ka tiyo gi yath. Gin jotuo ma nigi thiedh nadi mang'eny, kaka nawacho ni en jatuo ma samoro en gi diabetes, to en gi arthritis, to en gi conditions mopogore opogore. Gin e jotuo ma sana ma wadwaro gi nikech kiyudo ji achiel kachiel boga biro mana ni odwaro mana yath achiel mar homa ama mar ang'o, to mano oruma kamano. Lakini koro king'iyo kata statistics mag Kenya, sani weche mag diabetes oidho, weche mag cancer oidho, weche mag pressure oidho. Koro iyudo ni ng'at achiel, to gima nyaka ing'e ni ng'at achiel nyalo bedo gi gigi te. To ka in gi gigi te, to dwarore ni sami dhi neno daktari, to ineni gi physician mari, specialist mari, to en gi ng'at ma olony yath ka an. Wabet kanyakla to wang'iyo kaka wanyalo konyi mano mago jok mwadwaro kabisa. Makoro waketo maino ni kapono ni ng'eyo ng'at ma sabon tiere kod tuoche ariyo kata adek e del achiel tineno kotiyo kod yedhe gi duto te ber kitae kod jok molony e weche mag yath kaka in. Mani sipimonwa jogo ma bende dwaro services mag medication therapy management yena mondo mwalunga ni MTM kaka ne uwacheno. To seche makoro uriuru kanyakla kaka jogo mosomo yath kata jogo mochung' ne weche mag yath, components mag MTM en ang'o? En fuoni mage ma entiere godo. Udwaro jok matiyo kod yedhe mang'eny mondo mi yedhe gi okony dendgi kigiyud hinyruok kata madhara manyalo kel kod yedhe gi. Koro erokamano Ruth Nyajimo. Components mag MTM ma muhimu sana en ni jatuo nyaka bed gi review. Nitiere gimiluongo ni review, medication review. Jatuo kobiro to watimone review kaka mokwongo physician mare matimone review. Nyaka ng'i gimoro kodonje e clinic titimone review, ing'iyo pressure na, ing'iyo all those vitals mage. Koseng'i mago to owuok kuom nurse mare kodonjo e physician. Physician ni bende nyaka ler. Ing'e ni jatuo kobiro to nyaka iler ne daktari mari. Nondo kokilero nikech jotuo mang'eny gimiyudo ni gipandoga. Ng'ato boro biro to nyisi ono molonye weche mag yath. Koro koselonye weche mag yath to koro en bende onego bed ni jatuo ni lerone. Kiselerone to inyisi kaka onego bed ni itiyo gi yedhe go. Kamano. Ma en gima thoth ne waonge ga godo pacho ka kata kopogore kod Kisumo kama wantiere. Debe ni osebedo kuom ndalo mathoth MTM ma bende wanyalo luongo e yo ma kare medication therapy management to kwang'eyo koso debede ni kia ma oganda wa okia to kata kamano kata kapok iduoka hapa ni wadoko erokamano ne Ramogi TV kuom kelo chenro mar penj. Laktar koro oganda wong'eyo ni chenro kata gi kaina gi nitiere. En gima chako machiegni daktari? En gima osebedo ka nitie, lakini koro anyalo wacho ni chenro kabila gi ema osebedo kwa onge go mar nyiso oganda mathoth mang'eny. Nikech kiyudo ni samoro kaka an, alafu shida moro ma bende nitie en ni iyudo ni jok molonye weche mag yath kaka an bende ng'eny gi ni kamoro ka Nairobi. Ineno ka githoth gi ng'eny Nairobi, Kisumo ka bende gintiere gi ng'eny mane town. Ting'e ni jok madwaro services machalo kamagi moko ni e dala, e miere, to mondo gibi mondo gine program makama ageno ni ginyalo biro mondo gine specialist. To gima bende nyaka ipar ni wan kaka jomolony yath miluongo ni pharmacists, wan gi group wa kata organization miluongo ni Pharmaceutical Society of Kenya. To udi mag yeth mineno mang'eny gi ok gitema ginyalo miyi service ni.
En mana ot ma ondik gimiluongo ni Green Cross. Kineno yath mar ot man gi Green Cross, ma od yath man gi Green Cross, mane od pharmacist molony e weche mag yath manyalo mi services mag MTM. To magi ma wadwaro medo mondo oganda omed dhi kuonde ma kamago. Mag nitiere ranyisi ni ka ato offer services mag MTM. Seche ma ng'ato nitiere kod jatuo kata seche ma ng'ato tiyo kod yedhe mang'eny, kanyakla obiro kaka kwama iwacho ni od yath mantiere kod Green Cross, onyalo expect ang'o chakre seche modonjo e dhoot, ere kaka chenro dhi bedo? Gima adwaro nyiso oganda ni kineno ot man gi Green Cross, maning'e ni daktari molony e weche mag yath tiyo kanyo. To in ibo donjo kaka ng'at mabiro dwaro services, tibiro tipenjo mana ni dwaro neno daktari. Koro kisebiro tibiro neno daktari, tibo kawo vitals ni, ibo kawo kila kitu, pressure gi iki gi kila kitu mari. Kose kawo mago to inyiso gi yedhe te mitiyogo. Kisenyiso gi yedhe te mitiyogo, to koro daktari chako pango ni kako onego bed notiyo. To kapo ni in gi namba mar daktari ni ma bende timo niga mamiga ma prescribe niga yath, bende nyaka chuno ni nyaka mi daktari molony e weche mag yath ni mondo gilos kod daktari ni. Nikech benefit en mar jatuo. To wadwaro ni kwa ng'at molony daktari molony e weche mag yath gi physician mari koseloso, to mane kaka gibo ng'eyo ni benefit minya yudo ka chal nadi. Maki kitho nyiewo yath aoyaye nyaka imany kama inyiewo yath. Kinyiewo yath kama nitiere Green Cross, tinyalo bedo kod adiera ni ubro donjo matut mondo ng'e ni to yedhe mage mimuonyo, ginyalo bedo kod side effects mage, ere kaka inyalo muonyo gi giduto te mondo mi gikony dendi, nikech seche mimiyo ng'ato yath imiye nikech nitiere chandruok momiyo imiye yedhe go. Thothne ka ng'ato kotiyo kod weche mag MTM kata medication therapy management, midhier ni kaka mage ma ng'ato thoro yudo kata manyalo yudo mayot? Koro kuom maseneno mang'eny en jotuo ma samoro kaka nawacho ni ibo yudo weche mag drug interaction. Yath ka yath iyudo kimuonyo yath achiel, odiyo tekre mar yath moro. To kodiyo tekre mar yath moro, to iyudo ni koro yadhni ok ti. Ng'ato ma wach ni ng'ato man gi gimoro ka diabetes, kiweyo ka skari obet abeta malo, wang'e ni ibo yudo midhiero mopogore opogore, kidney failure gi gik moko mopogore opogore go. Koro mage gik matemo nyiso jopiny ni ginya biro to mondo gibi to gibi winjo gik ma wanyisogi mondo gilu instructions kaka wawacho. Niwacho kacha ni joma tiyo gi yedhe mang'eny, to kapo ni ng'ato dwa bedo abeda kod ng'eyo kata bedo nikech ng'eni ng'eyo bende ber kia kelo chandruok ni muonyo yedhe mang'eny, bende pod onyalo timo limbe e Green Cross pharmacies gi kose? Erokamano, nikech king'iyo kata e familia wa bende samoro nitiere jok moko ma joma muonyo yath mang'eny gi inyalo yudo ni gin parents wa. To in kaka nyathi e ot onego bed ni ng'eyo gima kamano, nikech samoro in iparo ne mama kata baba ni muony yath ma kama. Koro ber mondo gin bende ging'e weche gi, ginyalo limo udi mag yath ma ondik mag Green Cross. En kama ochuno kendo nyaka kama gike kaka oganda jo Kenya gin gigo ma nyaka wayud kaka wabedo godo kod lony kod ng'eyo, nikech seche mitimo mano to in owuon ibo yudo konyruok. Kato bende kaka daktari opimonwa ni kata ka nitiere kod jonyuol kata jogo ma higi oseniang' ma ok ong'eyo weche gi, tinyalo konyo kuom ng'eyo weche machal kod magi. E piny Kenya ka e weche mag thieth kata healthcare, wantiere ga kod system manoseketi kare kata structures manoseketi ma bende nitiere kod yom kata mbekruok ne kachiel kod weaknesses ge, strengths kachiel kod weaknesses. Weche mag MTM thoro donjo gi kono mane e system ni, e structures manoseket kare gi, mondo mi oganda o embrace mang'eni en gini en achiel kuom yore mag yudo thieth kata mag yudo konyruok kokalo kuom tiyo kod yath. Erokamano Nyajimo. Koro gima dwaro paro ne jopiny ni atamalo 65 mag jo Kenya te miyudo oko thoro dhie neno daktari. Giero odhi to nyiewo mana yath to othiedhorego to oko ginene, oko dwano ne daktari, odwa mana wacho ni an gima kamae marama, lakini an gima kama en gi tuoche makama but miya mana yadhne. To king'iyo mana atamalo 35 kende ema thoro neno daktari.
Koro shida mantiere ka ni gigi ntiere health policy ma Kenya. Gigi noseket ga health policy ma Kenya chakre chon. Lakini dhano mok dwa tiyo kodgi. Nikech mana kaka nanyisi kendo challenges ma kendo nitiere ni daktache mang'eny iboyudo ni gin e towns. Kaka Kisumu, Mombasa gi Nairobi. Gine bombe madongo. Gine bombe madongo. Koro mane gima miyo bende samoro jopiny bende challenges mag yudo services mag MTM gi. Lakini gin gik ma osebede. Yenwa wakaw yweyo waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Being jalno mohero dongruok ne ngima makiny, para ne pap midhialo e Jo-Kenya mosetelo nyime e neno ni opidh yiende kendo rit bunge. Jogo matimo gigo mowinjore ne bedo gi alwora maber e higni mabiro. Mae momiyo wakelo mich mar Africa Champion of Trees Act Awards ma en chenro mokel kod Kenya Forest Service kod Blue Focus Africa Initiative. Kidienje aboro, joloch 12 kod jaloch maduong' achiel ma japidh yien e pachoka. Nitiere omenda miloyo maromo $5 million, sigana matut mar jaloch kod mich moko mathoth. Ndikri kochakore tarik 1 dwe mar 9 nyaka tarik 30 dwe mar 9 higani endi kokalo e actawards.org. Timni e nyingi, matiende ni gima itimo ema biro loso nyingi. Ka timni rach to nyingi ema kethore. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kate arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ininyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Manera Mogi TV. Sunday yote mago deals baratemo timo kanda mana poko donjo isagodi. Sawa, Nyasaye neni. Nyisna Nyasaye noni onena jogopika. Nitie ber moro ma in godo kindani. Kamiluonge ber no iwinjo. Kanye makoro mine chwade kasongo. Haging. Adhi amany raracha rabondo nyathi moro machiek matwango wuoche chuodho kana dhi discuss kode matasmani. Malipo ni hapa binguni. Buy Smarter Bundle today.
dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu machiegni kendo wantiere kod daktari wa studio ka olonye weche mag yath ka kitiyo kod yath tadier gima wacho ni ka koro waduogo wapare musa gigi timore iyudo ka ng'ato tiyo kod yedhe mang'eny samoro ng'ato tiere kod tuoche mopogore opogore ok ong'eyo kaka onego bed ni tiyo kata balance yedhe gi mondo mi okony dende mondo mi kikel ne chandruok nikech tiere yedhe moko mabende daktari kitiyo godo kuom ndalo mang'eny mokalo to dhi kelo ni hinyruoge moro kapok wadonje chike matayo MTM wadwani mondo mi wang'e ne madhara kata chandruoge manyalo biro kod tiyo kod yedhe mang'eny kuom thuolo malach e del fuoni ariyo adek mopogore mag del. Erokamano Ruth Nyajimo. Madhara mang'eny manyalo biro kaluwore gi yath ma ng'ato muonyo. Samoro kaka nawacho ni e weche mag drug interaction kiyudo kata ng'ato mamuonyo yadhe mag pressure to chako muonyo kata mar ndulme gik mopogore opogore tinyalo yudo ni yedhe gi ko interact to nyalo tero kendo pressure ne piny kabisa kendo kotero pressure ne piny kendo obo dwaro ni otere mondo bed admitted kendo mondo yedh pressure matin kiyudo ni kendo admission ja mano bende en bei moro ma kendo chako en cost moro ma kendo chako yude e wiye ka e gimo miyo wa temo wacho ne oganda ni sama imonyo yedhe mang'eny onego bed ni ing'eyo kaka imuonyogi to osepuonji osepuonji to ng'ama nya puonji en mana jok molony e weche mag yath makoro achiel kuom gigo mwayudo ni nyalo kelo muonyo yedhe mang'eny nyalo kelo e del emomiyo wantiere kod twagni odiochieng' ma kawuono ni pressure nyalo dhi piny kaponi nitiere constipation bende moko mar ich bende nyalo bede kendo athiedh nadi kata mana weche moko mag blindness bende nyalo bire koro dwarore ni ng'ato bedo ni iseng'eyo wechegi kaluwore gi kaka onyisi gi daktari ni molony e weche mag yath weche mag nyiroke bende nyalo kethore kendo bende nyalo kethore kendo kelo kidney failure kendo chako dialysis bende kendo en pesa kendo koro magi gik mawatemo nyiso jopiny ni magi kipo ni muonyo yadhe mang'eny to onego bed ni ing'eyo wechegi wantiere ga kod chike kachiel kod weche mantiere matayo kidienje mopogore opogore kuom ranyisi kaka koro wawuoyo kuom MTM odiochieng' ma kawuono bende nitiere chike magaye kata mataye kata mang'iyo ni bende gitiyo tich makare monego bed ni gitiyo. Chike magaye en mana kaka Pharmacy and Poisons Act kod Health Act ma Kenya magayo chikegi nikech gine magimiyo daktache kaka wan tekre mar timo tijegi pimnwa moko kuom chike mantiere manyaka olu kaka jogo ma ochung' ne weche mag yath ng'iyo kaka oganda tiyo kod yath. Mokwongo maduong' bende chike mag mamiyo Pharmacy and Poisons Board Pharmacy and Poisons Board Pharmacy and Poisons Act oloso gimoro miluongo ni Pharmacy and Poisons Board to Pharmacy and Poisons Board ni ema ng'iyo weche kaka mag yath madonjo kaka e Kenya ka chalo to en ema ng'iyo ni quality margi bende chalo nang'o kendo Pharmacy and Poisons Act ni kendo ema miyo wa kaka daktache molony e weche mag yath tekre mar ng'eyo wechegi kaluwore kod gisombwa mar ng'eyo ni wanyalo timo kama kama to an gi right mar nyiso jatuo ni yadhni bo benefiti kimuonye kama kama apani en tuak monego bed ni chopo ne oganda e yore mopogore opogore to samoro nitiere jomoko ma paro gani weche aina gi ok onego bed ni ji kaw kod maino mowinjore to en mana ni nitiere kuonde moko ma samoro jotuo kata patients mantiere pachoka bende ok ong'eyo kuma ginyalo yudo weni sepimo kachani kama nitiere kod Green Cross mago nitiere mane taunde mana kaka ni wacho ni thoth lakteche molonye nie taunde to ne wan makoro wantiere gweng' kuom ranyisi kaka Goto Nyuongo samoro antiere Suna Migori iye kocha services gi chenro gi konyruoge gi wanyalo yudo nang'o. Koro gima ber ni tinde services mag Green Cross kinyalo donjo e weche mag internet gi tinde bende ber kodwa nitiere gimiluongo ni telemedicine tinde ma inyalo timni atima online ma ng'ato kigocho to inyalo konyi to imanya namba mar daktari e gine mag telemedicine go telemedicine tigocho
to imi daktari ma olonye weche mag yath to uloso kode nikech consultation bende samoro en pesa matin ok en pesa mang'eny to kiseloso kod daktari ni to daktari ndimo nyisi weche te maluwore kaka onego bedni itimo. Mano kendo chaki duoko wa ne jogo mantiere gwenge pontiere kod chandruok nikech weche mag internet bende thothne ok gin ga gik ma iyudo mayot kata kamano daher mondo mi pimnwa kaka MTM tiyo kod yore kani ponono nitiere yore mag tiyo godo mar neno ni gikonyo jotuo mantiere kod tuoche ma ithiedho kuom ndalo mang'eny nikech jotuo gi ema tiyo kod yedhe gi kuom ndalo mang'eny kuom ranyisi tuoche kaka hypertension, tuoche kaka diabetes, tuoche kaka HIV kod Koro gima timore maduong' ahinya en ni kaluwore kaka nowacho en ni ma en twak ma anyalo wacho ni ng'eny onyien ne oganda mang'eny onyien ne oganda mang'eny kabisa. Koro gima nyalo encourage go ji ni daktari ming'eyo kamoro amora kaka Siaya, king'eyo kamoro amora kumidake kuonde mantiere oganda man gi weche mathoth kaluwore gi kaka bende tuoche maluwore ma in go. Adwaro encourage oganda mang'eny ni gi visit kata mana hospitals nikech gima ber bende government osetimo ni hospitande mag government nigi pharmacists go to koro ginyalo visit hospitande mag hospital mag government go mondo konygi. Pharmacists molonye weche mag yath go nyalo konyogi e weche go. Kata an bende an weche mag cancer sana kaka Salama Cancer Center, lakini magi bende gik makonyo go jotuo ka gibiro nikech nyakipare ni jok man gi cancer gi bende nyakipare ni gin gi tuoche moko bende mang'eny e igi ka. To magi gik mwatimo ga mokwongo kapok wachako thiedho gi. Nyaka wang'e ni jatuo itiyo gi yedhe mage te mondo kore kaseng'eyo tang'e ni kata yedhe mag kansa ka bende kamiyi ineno ni bende ginyalo kelo kendo thiedh nadi mege wigi. Koro nyaka ng'e ni yedhe mage mitiyogo mondo ka konyi. Gimoro amora mitimo daktari nyaka bed ga okange steps ma iluwo ni mondo mi waluka wadhika weche mag MTM kata medication therapy management mowuoyo dichieng' ma kawuono ni bende entiere kod okange steps monego bed ni iluwo kod jatuo matiyo kod yedhe mang'eny gi to kapono ni gin steps mage. Ma en jatuo ma samoro nitiere kod kansa, ma en jatuo ma samoro nitiere kod diabetes kata tuo mar pressure kaka ne wawacho cha obiro iri wacho ni magi yedhe ga iluwo kode okange mopogore kosenta kata kane osekelo ni yedhe tibiro nyise ni mamony kama koso itimo nang'o. Erokamano kuom penjo no. Koro nitiere okange ma onego bed ni luwo kaluwore kaka gi daktari ni onego bed ni weche ma kwanza miwacho kod jatuo ni en private matiende ni kama obedo cancelled kama bedi nyise ni yedhe ma onego bed ni tiyo kama en kuma private ma onego bed ni onge ng'at moro amora ma neno. Koro mane okang' mokwongo ma kibiro ira to nyaka bed kodi kuma private ma onge ng'at ma bong'eyo ni wawacho ang'o kodi. Mane mokwongo. Kendo mar ariyo nyaka kendo tim ne jotuo ni bende counseling nikech hocho nikech king'iyo yedhe gi bende gin gik mang'eny. Yedhe gi muonyo yath bende kila siku bende en gima tek. Koro gima nyaka tim ne jotuo ni bende iluongo ni hocho. Koro mage okang' monego bed ni luwo koni. Wantiere kod privacy tiende ni wuoyo kod jatuo kar kende ma ok odhi bedo kod gimoro kaka kwede kata stigma kata wacho ni weche mag counseling nikech weche mag muonyo yath bende nyalo rocho kata pach ng'ato bende nyalo kata olo ng'ato. Seche makoro watimo medication therapy review kata seche mwatimo assessment mar jatuo magi biro e kidieny mane? Sama itimo review bang' toko hocho kisetimo ne hocho misepango ne yedhe minyise kaka ong'iyo to onego bed ni miye kata wige 2 kendo kochako duogo e klinik ka kendo ichako ing'iyo ni to yedhe gi kaka nopang gi cha gikonyo jatuo ni koso ok gikonye. Kamane kaka itime ma nyaka iyud balance maber ma konyogi. Manyiso ni koro wadonje kidieny machielo kata e step machielo mwanyalo wacho ni en step number 3 mwaluongo kata ni action plan. Kaka koro jatuo dwa muonyo yedhe gi kato duogo iri mondo mi ucheke ni to bende gikonyo e yore monego bed ni gikonyo. Kar consultation mar jatuo podo consult gi lakteche ni koso koro katika no kawo yedhe cha to tiyo kodi manoromo. Koro mano koro changamoto ma wan go maduong' Ruth en ni kaka wan kaka health workers
tiyo kanyakla bende samoro tek nikech daktari jatuo bende samoro dwa no winj mana daktari manomiye cho wacho mana ni aha nomiya kama na kaka muonyo to kaponi bed ni daktari ni miluongo ni physician mari specialist mari moneni to an bende kaka lonye e weche mag yath kwaneni to waloso to ber kwa thiedhi kamano ji ariyo kaka team moingo ni ng'ata chiele ma thiedhi koro mago ntiere challenges moko mantiere e kajo batir to mago gik ma bende wasebedo kwa temo loso kuonde ma watiye mondo wang'i ni to wan kaka dakteche molonye weche mag yath to molonye weche mag thieth wanyalo tiyo nadi mondo wakony jatuo. Yes. Thoth jotuo nikech ma atopod en mana karu ka MTM ka medication therapy management tene ni tiyo kod yath kaka wa manage tiyo kod yath nitiere step moro ma bende daher mondo mi iler ne oganda weche mag follow up nikech yudo ka nitiere jotuo mang'eny ma samoro kosekawo yath ndalo mang'eny kuom ranyisi kaka tuo mar TB jatuo sekawo yath odhi tol godo gi e kore samoro ng'ato nitiere kod kute mag ayaki odhi tol gi monyath gi e kore kata miwinjo ni koro ochako bedo kod problems kod weche makamago bende utimo follow up ponono ni utime gi systems machal nade. Kabano follow up mang'eny be watimo kaluwore to ng'enyne tinde kaka ng'we yamo ni ntiere kisemiyo jatuo appointment date to nego bed ga ni miye after kata dwe achiel imiye bang' dwe achiel to nego bed noduogo e clinic jatuo samoro kaluwore gi shida ma koni gi koni samoro koduogo e clinic nitiere jok ma bende wan go kanyo kaka psychologist ma bende bogoyo ne jatuo sim kopenjo ni to ang'o momiyo pok iduogo e clinic nyiewo yath to ang'o momiyo pok iduogo e clinic mondo ong'i ni to yedhe gi tiyo gikonyo e weche mag ayaki weche mag pressure weche mag kamago koro mago ge e ways ma watiyogo. Nitiere bende jok ma immediate family members ma bende wakawo namba gi iluongo ni next of kin ma nyaka bende kaponi ok wayudo jatuo to en bende wagochone mondo wang'e ni to jatuo dhi nadi to en kanye mondo obi. Hapa ni point no, nen point ma important kendo ber kilero ne oganda wa kati kora kod weche mag steps adwani mondo mwang'e ne weche mag documentation kata weche mag keto records kare nikech samoro jatuo medo dongo tiyudo ka tuoche bende biro ga kod higni kaka osesudo kuom ranyisi yudo ka ng'ato ka ike oseniang which will thoro bedo mang'eny weche mag documentation utimo nang'o kachiel kod weche mag communication kata tuo koro gik moko erokamano koro weche mag documentation gin gima duong' sana e health sector wa to nyocha nentiere wache moko ma iluongo ni data protection to data protection kanobiro to en data protection act nobiro nokale parliament manyiso wa kaka onego bed ni wakano records mag jotuo prescription te ma jatuo osetiyogo ikete file ne to gima nyaka nyiso ganda ni file ma jatuo file en ga mar jatuo tijwa en kano file no to nyaka mi copies kidemand anything to nyaka mi copies of records magi ma wanyami mondo itigo to records gi en mana in kod daktari ni ema nyaneno ok onego bed ni ng'at moro amora kokimiyo ng'ano thuolo moro amora ok onego bed ni neno records magi record mari ikano mana gi in kod daktari mari. Yes. En penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kauno waketo maino e weche mag MTM tende ni weche mag medication therapy management kaka itiyo kod yath kaka yath konyi to en wuoth mok inyal wuotho kendi to nitiere kidienje kata ute yath ma ibro ng'eyo ni ka inyalo konyi ka ineno Green Cross tende ni en wanyalo wacho ni en msalaba maralum msalaba maralum kineno msalaba maralum to donj kanyo kijachir kata kidhi nyiewo yath to penjgi kinyalo yudo jalony molonye weche mag yath obro konyi kapok waka uyoyo daher mondo mwang'e ne weche mag keto yath e yo makare nikech nyalo yudo ageno ni mabede pontiere e iye ka keto yath kata kano yath e yo makare nikech nyalo yudo ka samori keto yath kamoro modhi lokore sum kapok odonje dendi ma ankar yadhni mondo mi okonyi to se lokore sum kendo kelo ne chandruok e dendi ka weche mag keto yath kata kano yath e yo makare yedhe onego bene timo nang'o. Erokamano nyajimo mano bende gima duong' kendo kuom jotuo wa ma bende aseneno ni yath ma kanyalo mi kata example konyisi ni kaw yadhni en insulin ma diabetes ikane fridge to ng'ani en ng'ama dhi dala to samoro en challenge
kabisa. Wamake makakar insulin kanyo wakao yueyo kawa duogo tuacha koma na kar kano yath yo makare kito yath yo makare ochako kopi mono ranyisi mar insulin mabende en yath mar jogo mantiere kod tuo sukari kata diabetes kikidhi mabor kata matin kikisodi. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amangana gao. Seti hin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Teacher Beach kocha kure sangweno tieno nyaka sauchi lakini ni mixes maliet kabisa maglu rumba luo benga kache kora jawa maliet Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chunje luo Kapela nako ni wangne kawada kocha nyaka wang joy mari Ramogi TV Lungani ya boy handsome Mandawea Roji bed and breakfast Lungani DJ Kolokoli instrumental Tokodan Solomon Atito Kafaya Gurigudi Kawa wachoni Ma en Ramogi Night Disco Kete Manaka Hata nikigania nami nitanyamaza kimya. Hata nikigania nami nitanyamaza kimya. Kupata wimbo wangu wa kimya kama sikiza tune yako dial *811 *343 hash. Kumbuka sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa. Kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore. Ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho. Pato akanyi leo chunya nonyuoli pur. Riwre uru gi oganda duto, kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo, ting' badi malo, Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarkochia, tich abich, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. If our advocates cannot be protected in this criminal justice system, then it means that those who stand on behalf of clients, those who stand on behalf of members of the public, then there's no one to stand for them. Okinde obago ng'anye gwenge mopogore pacho ka mar kwedo nek mar okil Kamaloka Chalo Mbobu. Kulikuwa na takataka mingi zimejaa huku mitoni. Na huku kulikuwa na ufundo ulikuwa unanuka sana. Lakini kwa sasa hivi tumejikakamua, tumesafisha huu ufundo ambao angalau umeenda. Enhigni adek nyaka ne jatend piny William Ruto kautelo kaka wuono warango kenge ma osego e reso kor lwasi.
Mane en jalup jatend piny mar Sudan ma milambo Riek Machar odonjne kod ketho mar nek kaachiel kod rocho ratich oganda. Penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu chenro makawuono biro ni achiel kachiel kowuok e studio wa Makisumo. Wang'iyo weche mag yath, weche mag tiyo makare gi yath, weche mag kano yath, weche mag ng'iyo kaka yath onego bed ni konyi, to kapo nono ni ok ing'eyo to kare nitiere kama ji nyalo dhie mondo mi oyud konyruok. Wadendo kacha ni MTM, tiende ni Medication Therapy Management. Emomiyo kawuono koro wamor mokalo nikech en twak mabende pok wabedo ga godo e chenro mar penj laktar ka. Kane pok wadhi e yo daktari ne wang'iyo kacha yath kuom ranyisi kaka onego bed ni kano iwuotho godo e yo makare. Ne wang'iyo kacha insulin mabende jotuo sukari kata diabetes thoro tiyo godo. Kanye madwani mondo michak godo? Erokamano ya Jimo, gima temo nyiso jopiny ni komi instruction kaka koro mar insulin, konyisi ni kete fridge kata kuma ng'ich. To jomoko ka se bedo ka ang'iyo ki inone maber tiyudo ni yath en gi fridge lakini nok oketo yadhni e fridge. Oketa keta yadhni kata kamoro e jikon. To tiyo bende ok oti kode kaka bed ni dwarore. To koro ing'eno ko yud benefit kowuok kuom yadhni. Nikech kochuore gi yadhni to nokane akana kuma liet. Ineno ka koro ok odhi tiyo kaka no bed ni onego bed ni dwarore. Koro mago bende shida ma wan go sana kuom oganda kata ka gibiro nikech ng'at ma sugar ne koki control to kendo bobiro kendo oyudo kendo admission kendo mano emergency. Koro gin shida mang'eny ma inyaga yudo kuom oganda kidhi kapo ni bet kod oganda kinonogi. Moko bende ma kendo nitie en ni jatuo ma wiye wilgi kumo kano yath. Ong'iyo to samoro kano to koduogo e clinic to wacho ni wiye no wil gi kuma no kete yath. Koro pok omuonye wik achiel. Koro ing'eni kendo ichaki ikedo kode. Koro mago changamoto ma bende wan go kuom wechego. Mano osekelo changamoto kata challenges ma ubedo godo. Which will mag jotuo. Onego bed ni timo nang'o nikech ang'eni ok en changamoto achiel kendo kang'eni ne challenge kende ma untiere godo. Challenges mamoko gin mage to ere kaka utimo mondo mi waduok challenges gi chien? Koro e MTM ka en ga ni daktari mari nyaka penji ni to ei muonyo yadhni iyudo ga shida mane. Samoro jomoko nyisi ni ok onya muonye gokinyi ni gokinyi kochiew to wuok oringo ng'wech odhi tich. Samoro jonyoko nyisi ni gotieno ok onyal nikech oduogo samoro duogo e ot lit moleo. Koro en mana loso kind daktari gi jatuone mondo yud ni to jatuoni inyalo muonyo yath sadi. To ei weche mag follow up ka bende makonyowa nikech samoro unyalo winjore gi jatuoni ni inyalo gochone kata kapok oduogo e clinic tigochone bang' wige 2 kata ka kuma oyude for example jo sikari gi kuma oyudie inyalo nyise ni dhi e od yath cha opimi skari mondo wang'e ni to skari ni ochopo adi mondo isomna mondo alos gi daktari ni mondo ang'e ni to wakonyi nang'o. Koro en loso mar daktari gi jatuone ma kendo bende samoro be konyo ga e wechegi. Nikech kiyudo ni samoro kibedo ni ok ilos gi jatuoni iyudo changamoto sana nikech kobiro e clinic kinene. To mane momiyo ber bedo gi samoro daktari bende ok nyal gocho ni sate but ber bedo gi ng'at ma konyo daktari assistant mare ma uloso gi jotuo ma osedhi ma kuketo program ni nyaka ulos kod chieng' ma kama tuloso mondo ng'eni odhi nang'o. Kata wanyalo loke bende koni ma kapo nono ni in jatuo nyaka ibed kod ng'atno manyalo konyi mondo mikade chien itudori kod daktar. Ok ni dituni daktari ma gochoni nikech in mantiere kod chandruok nyaka koro in mimany in ma koro nyaka ihaw kony mowuok kuom daktari. Mapa ni wanyalo winjore kod oganda wani in owuon kaw ting'no kaw thuolono mondo mi iyud kaka inyalo tudori kod laktar kata kapok ichopo ni idok e clinic. Nyaka ni wachak twagni daktari. Awinjo kacha kwa mulo kacha weche mag jatuo gi laktar. Jatuo gi laktar kachiel kod laktar mochung' e weche mag yath. Wantiere kod jomoko bende
bendi e field mag yath ka jomiluongo ni nurses. Gimbe gintiere gi role e gini, to kapo ni gintiere gi role gi enang'o? Nurses maduong' kabisa en weche mag kao gimiluongo ni vitals mag jatuo. Nikech gine magi giyudo gi receive jotuo. Ka gisekelo jatuo e clinic, kose receive jatuo e clinic, tenemo kao kata ka jatuo ni pok oneno daktari ma specialist, pok oneno daktari ni mar yath. Nurse ema nyaka nene mokwongo makao details ne mang'e no dhi nade. Koreko brief, ene ma nyaka gol file ne, koreko briefe. Koro mane gimomiyo nawacho ga ni weche mag MTM bende en gimiluongo ni multidisciplinary. Watiyo kanyakla. Nikech kitiyo kanyakla ek wanya yudo jatuo nya yudo benefit. Ma MTM mumbe untere kod principles mag MTM. Principles kinyalo ketonwa eyo machuo kata mise mosiro mochungu motegno gin mage. Most principles motiyo nwa en very simple, and mana from our practice ne, do not do any harm. To most importantly en jatuo ni kinyalo lokonwa gi dholuo nyalo bedie maber mono kikitim kikikel midhiero. Mane principle marwa maduong'. Kikikel midhiero. Gimomiyo kokidwa kelo midhiero to yot mondi los gi jatuo. To mondi winj jatuo no timo nang'o, no dhi nade. Mane gimomiyo idwaro nurse, tidwaro specialist mar yath, tidwaro physician, tidwaro nyaka psychologist. Utiyo kanyakla mondo ng'e ni to jatuo dhi nade. Yes. Kapok watieko chenro ni daktari, aneno ka wapuonjore kendo wadhi kamoro kendo pachwa medo yaore kaka wamedo sudo. En mani kora dwani mondo mikau na case study achiel mar jatuo matiyo kod yedhe mang'eny. Ne wasetiyo kod jatuo mantiere kod kute mag ayaki HIV. Wanyalo tiyo kod mang'eny to we wati kod mano. To e seche mantiere kod kute mag ayaki, momunyo yedhe mag ayaki pile pile, entiere kod diabetes, tuo mar sukari. Mabende munyo yedhe mag sukari pile pile. E seche gogo bende entiere kod pressure. Mabende yedhe mag pressure omunyo pile pile. Samoro bende entiere kod dagni mag paro kata stress. Samoro miye yedhe moko mag stress. Magi to koro okomuony pile pile. Samoro bende entiere kod insomnia. Manso nini akandalo moko ti kod yedhe manyalo konyo chandruogni. Ng'ata aina ni, kesa aina ni, idhi konye nang'o kaka jagono ma ochung' motegno e weche mag MTM. Koro kesa ino no kanyalo chaka medo ni kendo. Kendo inyayudo ni ng'at ma gituo mar ayaki en gi kando cancer. Yes. Ta seneno ng'eny gi. To gima duong' mokwongo en ga ni jatuo ni nyaka bi gi yedhe. Nikech jotuo mang'eny maseyudo en ong'eyo ga ni kobiro ka thieth ma cancer to koting' yedhe ne mag pressure, mag diabetes, mag ayaki. Obo biro mnyiso man daktari na muonyo mana yath makama kama. To kipenje ni to imuonyo yath mane? Ong'e ni en mana maratong' kata makwar kata lakini ok onyal ng'eyo ne en yath mane. Koro jotuo mang'eny bende ka chako dhi ir daktari ne mar pressure, to chako yudo no tingo mana yadhe mar pressure kende. Ok oting'o yedhe ne moko gi. Tineno mano koro nikech an owuon to kanyal timo guesswork. Kanyisi ni yadhi maratong' chan mana mar ma. Yedhe maratong' ng'eny. Yedhe marachar ng'eny. Ok anyal nyisi ni en mae momuonyo. Gimomiyo an anyiso ga jotuo ni kibire klinik mora mora, obed klinik ni mar cancer, obed klinik ni mar diabetes, obed klinik ni mar hypertension, ting' yedhe ni te. Ting' yedhe ni go te, mondi dhi go kachacha. Ibo yudo daktari ni, to kotiyo gi daktari ma olonye weche mag yath, to gibo bet piny. To ging'iyo yedhe ni gi te. To ging'iyo ni tachiedh nadi ma isebedo go. Challenges magi misebedo go kitiyo gi yedhe gi. Side effects magi misebedo go. Nikech nyaka yud ya side effects gi. Kaluwore gi kaka kiyudo ni ng'at matiyo gi yedhe mag ayaki, to tiyo gi yedhe mag diabetes, to tiyo gi yedhe mag pressure. Nyaka yude challenge achiel ka. Yes. Koro mane gimomiyo an jotuo na mang'eny wanyiso gi ga. Nyaka ibi gi yedhe ni te. Gi records ni te. Gi records ni te. Kata kidhi daktari ni mar pressure, nyaka inyise ni an ithiedha cancer. Ta an gi tuo makama bende. Nikech kaka na anyisi, e weche mag data protection, wach secret mar jatuo kod daktari ne en secret kamano kuom gi ji ariyo.
ma file mar jatuo ni onge ng'at moro amora monego bed ni neno mana jatuo gi daktari ne kende. Hapa ni manupuonj maber mokalo to nikech yath en yath kaka onego bed ni kano yedhe bende ni sipimo ni opogore kata nitiere standard ma inyalo kan godo yedhe thoth yedhe miwa yore makare ma jotuo matiyo gi yedhe mang'eny gi nyalo kano godo yedhe moro ma ok ikiko yath ma ipoka imix kata iriwo mano konego bed ni iriwo gi machielo. Nitiere ga miluongo ni tablet mixer minyalo yude od yedhe gi mimiyo ga ji tiketo tablets mopogore ne wantiere kod picha moro maber ma ok ang'eyo kwa nyalo yude yore kata ko giminyalo kane yath ma bende opogore koro ing'eyo inyalo pangnigi kusewinjore gi daktari mari ni mai muonyo kama odiochieng' ma kawuono odiochieng' ma kiny kamano to koro ipango nigi kamano te mami onego bed ni muonyo Jumapil iketo ni kamoro achiel kanya achiel kuma onego bed ni muonyo wuok tich iketo ni kamoro achiel kamano no ipango gi apanga kamano maber kendo kochopo kendo Jumapil kisemuonyo makaka kendo ichak ipango gi kendo mane gimomiyo nawacho ni weche mag MTM ok en mana mar jatuo kende en nyaka ng'at marito jatuo nikech en bende onego bed ni ong'eyo ni gipango nang'o gimomiyo kibiro e clinic jatuo kobiro e clinic to onego bed ni gibiro gi ng'at marite apani gini maber mokano to ageno ni nyalo yude mayot mondo mi oganda wakata ka gidhi e od yath to ginyalo yude mayot kata ka gidhi e osiptal ginyalo yude mayot mondo mi pang yath kaka dwarore mondo mi yath oti tich monego bed ni otiyo kopogore kod pharmacy kata ute yath mantiere kod Green Cross siptande mantiere kod MTM ng'ato nyalo fwenyo nang'o nikech wantiere ga kod siptande mamoko wantiere kod clinics okang'eyo ka gimbe gidhi bedo kod Green Cross koso ng'eny kuonde man gi Green Cross gin mana kuonde mana wacho ni Pharmaceutical Society of Kenya ma uso yath lakini kaka na wacho ni ng'at ma olonye weche mag yath Pharmacy and Poisons Act gi Health Act omiye tekre no gi nguvu do mar discuss weche mag MTM kore gimomiyo nawacho ni kidhi e clinics mag government ibo yudo pharmacists kuro magi nyalo bet piny gi specialist magi wach ni weche gite gini chakore kod jatuo kaachiel kod jagono marito jatuo wantiere ga kod cow control bedo e okang' manyime nikech ma en gimani laktar bro konyi laktar mochung' ne weche mag yath bro konyi ng'at makonyi bro konyi to kata kamano tijni to chung' kodi in iwuon wach mogik ma ok diher mondo mi wiwa wil godo en mane kotende kod weche mag medication therapy management kata MTM. Medication therapy management and responsibility mar jatuo ten mar ng'at marito jatuo ten mar hospital oganda te makoro waduto te watiyo tijewa kako nego beni watiyo mana kuom ranyisi kaka lwedo kama entiere kod fuoni mopogore to mondo mi omak gini gitiyo kanyakla tiende ni mondo mi ngima jatuo bed makare nyaka ji duto te ti kanyakla daktari yena mondo mi wewa kod wach mogik kod kaka wanyalo yudi kod kuma wanyalo yudi. Agoro kamano kuom twak ni iluonga ni Dr. Daniel Odhiambo iyuda Salama Cancer Center to namba na en 0719856725 0719856725. Wamor kendo adokero kamano wageno yude chieng' machielo ka waluongi kendo ibiro biro wagoe mbaka kotende kod weche mag yath in laktar molonye weche mag yedhe. Erokamano bobiro. Erokamano ahinya. Ne daktari marwa olonye weche mag yath en twak makende twak mabende pok wabedo godo e chenro mar penj laktar weche mag medication therapy management kare nitiere gima kama tinyalo yudgi kanye inyalo yudgi kar uso yath mantiere kod msalaba maralum wadendo kacha ni Green Cross to bende kata kidhi e siptande penja ni en ng'a manyalo konya e weche mag yath to gin jomage monego beni manyo yoregi gin jogo matiyo kod yedhe mang'eny mantiere kod tuoche mopogore to moro chuni nyaka iti kod yath kuom thuolo malach nikech ka kunono ni ok imanyo tinyalo kiko yedhegi makar kelo ni konyruok to gi kelo ni chandruok omiyo watem matek mondo mi watigi yath e yo makare. Daktari erokamano mathoth ne jogo picha mawa ma wantiere godo e studio erokamano makende ne director na ne producer na ne Wendi Akinyi erokamano mathoth nyaka kendo odiechieng' machielo ani luonga ni Ruth Otieno ka wacho ni ngima en mwandu oriti uru masane.